Ramogi TV. Gikone koro piny owacho ochwalo omenda maromo shillings bilion 24 ne chenro mag somo e skunde mag piny owacho. Mabiro dwe achiel nyaka ne yaw skunde ne somo mar tam mar 2 ka thoth skunde osebedo ka dang' ni temo tayo skunde kinde ni ma bende nengo ngima oidho. Mar ywagruok ma skunde osebedo ka chwalo kaluwore gi pek mar somo nikech onge mar omenda. Okang' mar migawo mar omenda chwalo ne migawo mar somo omenda koro kelo fuong'ruok ne skundego. Maromo shillings bilion 24 ema ochopo e aguch migawo mar somo kendo idhi poge ne skunde mana kaka Nyo Singi gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Kuom bilion 24 ni bilion 15.6 ochwal ne skunde mag sekondar ma jopuonjre some to dok pacho. Chik matayo kaka ichudo ne jopuonjre dwaro ga ni japuonjre ka japuonjre oketne maromo shillings 22,244 e higa. Skunde mag primar ochiwne gi omenda maromo shillings bilion 4.6 ka japuonjre mar primar owinjore ketne ga shillings 1,400 e higa. Chenro mar junior secondary skunde mag piny owacho bende yudo shillings bilion 3.8. Chudo ne japuonjre ka japuonjre e higa en shillings 15,000. Juma mokalo jaod bura ma Mohaye Mboko Milemba nowacho ni thoth sikunde ne dhi kaloro kaluwore kod pek mane gikalo e wi lewo mar omenda mag siro somo e skundego. And the challenges we are having in our schools are particularly related to capitation in our schools. That to date as we talk, the Minister of Education and Government and Treasury and everybody concerned has not released funds to schools in form of capitation. Some of them are doing food rationing to the students. Others are actually deliberating with students on which means to skip. And that would be the lowest moment we'll reach in our schools. Nok mar omenda kod ochumi ma oidho osemiyo piny owacho chiwo omenda mag siro somo ne skunde kidam. Gino maten skunde ywak ni miyo gi pek e tayo chenro mag skunde.